Joluo mali. Yani joluo gin joma dry comoclicist. High class. Wane mokwongo jama inang'o miluongore ni nyakwa jabelo. Nyakwa jabelo. Gino nobire le kalore gi yedhe makwara mule bunge gi. Okay. Koro matene nyakwa kwaru jajuok. No, you can be jailed for that. Jakanye mokwongo. Iwuok Homa Bay County koso Migori County. Ngani kiada lagi bwana. Setieko mago jojuogi. Ngani kiada lagi. Wuok kore wadhi. Nyalo chwenyora kodi. We are sorry. Banyite joluo gin joma lich. Mane story mana pima. Ko penji ng'ama nokuongo bedo tandboy mar ndege. Ang'eno ukia kata kanyo ukia. Mano koro wawuore no penji. Koro penji nyithindo madhi timo penji. Penji sana ni ng'ama nokuongo bedo. Mano koro iluongo ni KCSE mock. No. Mano division. Mano ma ji dige moro miyere mano ma ji dige class 8 divisional ma itemi migo test midonjo e class machielo kopo ni Migori to test no nyaka bed go mondo mi ing'e ni bwana inje Migori mawuok kan nyakwar jajuok dhi mbele gi koro ko penji ni ng'ano kungo bedo tandboy mar ndege ang'eno kia Miguna koro yaw Miguna nopado kor ndege mowacho na can't board Miguna okinyal bana maji aria uwo bana Migori okunyagonwa mbaka Nairobi ka to awinjo Dimitim jipanora iso wach corona na kiana o bana this is a pandemic of the epidemicity of the dry one of the alto coughing of the sneezing COVID-19. Come again. Angapar gik mawacha dia. Just come again. This is the epidemicity of the pandemic of the Wuhan and radiation of the coughing of the radiation of the China of the lockdown. Of the curfew of the snow too much of the 21 days of the snow too much. Yes, by the way, in fact, the pandemic. Ginemo mi warwa ko pampas gimi wachona. Iluongo na buog rombe ok pampas. Bwana tuoni, aloji bwana tuoni to hinyo jindi, lakini ndiye kuma tuoni bwana kike ywag mondi. Ndiye kuma tuoni okonyo go ji. Bwana Homa Bay netimo mararacha nyathi mana mathin bana manyije thagre kama dino mana sufurieche ka chiem nyathini otho nyathini kosetho Homa Bay tedwa no chieme liend nyathini to nedine sufurieche nyathini nigi gope Nairobi nyathini nigi gowi nyaka kibanda mano chame chapo madondo gibiro ng'ato chiemo dhi dalane oloko law oduoge line ochiemo odhi dalane odogo loko law oduogo chiemo asto gima koro litna ng'ani dhi nyaka tent mar jo Nairobi to kawo Sprite mang'ich to chamo. Yes, I want to oppose the motion. Which motion? I want to oppose the motion of today. Yes. Anya dhi mbele gi ywak. No, which one? Anya dhi mbele gi ywak. Don't. Relax. Don't. There's something I want to say about the eating of people of someone of the matanga. I want to talk about the eating of people of death when someone has passed away and especially from the Homa Bay. South Nyanza. Why South Nyanza? The chick here has talked about the chick here has talked about the COVID in the Wuhan, the pandemicity of the curfew. Yes. The chick here has talked about people eating in so many conferences in South Nyanza. Why South Nyanza? That's what I want to elaborate. Do you understand me? I understand you, sir. You should not laugh while talking about the pandemicity. What I'm going to say is this. Liel ba. Is it? Yes. But no jadi in Sofia, liel nango.
Kata jadi ntiandega. Whatever I'm going to say, iwacho itieko ni liel nango. Liel en liel. Imbi tieko kamano. Yes. Bedo ni en japuonj. Liel. Relax. Bedo ni en japuonj motho. Liel en liel. Mano kanya winjra ko. Bedo ni en chief motho e gweng. Liel chief. Bedo ni en japiko motho e gweng. Liel. Kisa gimawa nyiklas abiriyo ok ginegi wang' achiel. Bedo ni en jaus mutura moro motho e gweng'wa kanyo. Liel. Mano to liel malit. Loso nyama. Bedo ni en gini ng'at moro mogo kampango wa kando motho straight away. Liel. Koro liel mane malikni. Bana ngato ni chadre Nairobi ka. Wacha wach kendo mo. Ngani chiemo, ngani osechama chong dhiang to ong'ad dhiang modhero ndi. Ngani oseyege chong dhiang makata gima guok nyayudo onge. Chogo maguogi ringo weyo, joma be yigo. To dhi dalane ngani loko lewni ngani duoge line. To gima koro litna. Ngani dhi e tent monego beni jo Nairobi kende madhiye. To kao Sprite mang'ich. To madho. We are sorry. Wasef wanyo gima timre. Ne jo Kisumu pia gi jo Migori. Nyalo bedo ni boy ni. Gi jo South Nyanza. We luonga ni boy bwana. This DNA. Nyalo bedo ni the chick here. We donje voicemail. We are going voicemail is from Learned provisional magi jok mo Kisumu. Alora ma Kisumu. To kod Nyanza igine ne sia asaon. Gina magi gore gi jo South Nyanza. But we know you, bros. Let me tell you one thing. We know you. We know don't say name only tabia we know their behavior. We know your behaviors and the characteristics, the features and characteristics, not behaviors. We know the characters. That is what we cannot discuss and we know the manners. One gima mongeo is one thing. Liel ko puning atotoji chiemo. One gima di wacho ni gimotimore marach en ni ande liel. Endi wacho ni bwana ineno sane kaka koro ji chieme liete. Mane mado wacho ni otimango oloto mama no be gima no selor. Ma wan bende sane kata ko poni chokolet ti choka sani ngeni wayuto. Nikech ko poni chokolet wan choka liel titero maiti to onge ngame timango chiemo onge. Makiseoro sani kata ko poni oketi e WhatsApp group mar liel. Euro pesa mar liel. To nango ngani wuok to dhi e tent jo Nairobi to kao Sprite monego madh gi ngamo wa Nairobi. Ngani madho ngani dhi e tent liel. Ai ngani wala go kadwa ba. Sawa. Liel mane mo wacho ba. Ala ni mondi bedi ngama. Bara adhi chwanyra gi ngani. Yes sir. Is there something you can say?